limbe mar jotelo moyier mowuok e kaunti ma Siaya ma bende gidhi bedo godo kawuono e kar jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi kandi mano State House ka otelni kod governor mar kaunti no Migosi James Orengo. Kumano nyasi krado limbe makamano jotelo go ikwayo mondo mi odhi omiye pek weche mag dongruok jototo mago mabende chenro mopogore ma pod ok dhi nyime manokwamo mondo mi chiergi kendo mar mondo mi gikel ber ne jodak ma kaunti ma Siaya. Ne ler mathoth reporter marwa kaunti ma Siaya George Amolo miyowa eyo maket kod mam. Siaya kod telnegi gi Governor James Orengo igeno ni wang' norom gi jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare kawuono ka jopiny e kaunti ma Siaya kod telnegi gi Jacob Odhiambo Manuko koro kwayo mana ni mondo giyie gi kwaye mondo giduog gi chenro mege dongruok mabiro konyo jopiny. Agoyo kamano ne elected leaders duto te ma Siaya kod telnegi kod Governor James Bob Agri Orengo kod party leader marwa Raila Amolo Odinga gi senator marwa Dr. Oburu Oginga kuom nyochopo mondo mi kaka jo Siaya wabedi dhok achiel, wabedi winjruok achiel, wabedi par achiel mondo wane kaka wanyalo gero Siaya. An kaka japiny akwayo ni rombo jowa kod ker e State House kik bed mana romo mar umo wang' jopiny ni jowa wuoyo dhok achiel to gik ma wadwaro ok chop kare kendo bedo mana sigana kaka moko mwaseneno. Ochiwo kuom ranyisi paro mar chiero moko kuom chenro mege dongruok mane ochaki to duogo chung'. Akwayo jok madhi e State House ni gima duong' monego kuong unyisnwa ker ni ere kaka gik manowe manochiko koseket piny dang' tieki nikech wan kod projects madhi 7 madongo mane kero we kae madhi higa 2 kaka kanowegi por gichung' kar tiende. Kaka an gima hinya saidi en ndara mawelo Kopolo Nango Leonda Uyawi. Wan gi beaches chiegni 14 Central Sakwa matiyo kod ndara achielne. Yieuru mondo unyis ker ni ndara manosechak losni ogere otieke mondo mi dongruok mondo obed kare. Migosi Manuko manowuoyo gi Radio Ramogi kata kamano puoyo jotelo ma Siaya kuom gikone yie mondo gitie twech achiel. Koro konywa uru ndara no pidho ji mang'eny to ka ndara no chung' to joma ng'eny olokre jokuoye kata jokwecho. An mane ywakna maduong' ne joma madhi State House riwruok en gima ber wago erokamano nikech wasechako neno matunda matin e tenruok kod sirikandne. Nyiso ni kwariwe lwedo kendo wahunge maber kendo wabedo kod kwe gi dhok achiel maonge koko. To an gadier ni gik mabeyo mang'eny wabro yudo kopogre gi ma jowetewa mamoko oseyudo. Romo makamano koro gikone to chopo bang' kane ochore nyime koluwore gi ywaruok mag siasa mane nitie kind moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Koke kaunti ma Siaya wadonje kaunti ma Migori kama yudo ni chal mar skul primary ma Kangeso ma yudo sub county no Marongo ok ber kata matin kaluwore kod lwasi mare mano kuonde somo mano kumoting'o koda ka classrooms kod chopi ma koro jonyuol mag jopuonjre masomo e skul no ma Kangeso primary kwayo sirikal mondo mi one kaka nyalo chwalo gi resruok kokale gundo mag classes go. Ne ler mathoth Jojuma miyowa koke kaunti ma Migori. Jonyuol gi mag skul primary mar Kangeso ka otenle kod Samson Onyango wacho ni klese mabende nyithindgi nyaka sani koro somo e skul ni korach ma okalo ka bende wacho ni kata mana chope malong'o bende onge e skul ma Kangeso. Onyango wacho ni jonyuol e skul primary mar Kangeso e sub-county Marongo chulo osuru mana kaka jonyuol moko ka gin bende nyaka koro piny owacho koro keto okenge mane kuonde somo mag nyithindgi koro bedo mano makare. Gik mane wan go grievances ma wan go di skundwa ka Kangeso ka wasebedo ka wan chien kabisa yore mang'eny. Achiel, skul rach e yo mane wan gi problems e classes magwa ma nyithindo some. Ariyo, desks waremo skundwa ne. Adek, cho ma wan godo ok oromo nyithindwa to kendo be ok nober. Kamano Maene osi kod Collins Okoko mane okwach biro Marongo pole buor ni mondo koro kaw okang' mane koro skul no mar Kangeso koro loso e rang'iny makare kendo klese mabende nyaka sani korach koro los makare. Kangeso en tiere buo Rongo sub county kama otelnegi gi mheshimiwa Paula Buor.
owinjore obi ong'inwa kaka renovate classrooms magwa ningeche bende wan constituents mage onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasome e kundu dhok machal kamano katek to wabiro loro ge ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Okoko wacho ni kata pi mawande ne okunyo sikulno ma onego kony jopiny kaachiel kod sikulno nyaka sani koro ok ti ka bende mae koro miyo giluoro ni tuoche ma ikelo kod lil koro dek mak nyithindgi e skulno. Wantiere gi pi manolosnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo okony skul to kony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drilled e skul ka. Kwang'iyo chal mar skul onge pi, health and sanitation regulations to nyisowa ni pi owinjore obede skul mondo okony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho, classrooms bende richo mowinjore ogo kata pi. Jonyuol gi mag skul primary ma Kangeso be komachielo dwaro mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro ne klas mar jonasari kata ECD ma bende gere sikulno koro gae rang'iny mowinjore kaluwore kod omenda bende nyaka sani koro ketenge ne klasno kendo gedo mare otiek mapiyo piyo. To e wach mar project mar ECD ma under county wago erokamano governor marwa Mheshimiwa Ochila Yako kuom ne dewo Kangeso mondo en bende noyude ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Waluora ahinya ni pesa olwar e lwedo marach. One taxpayers wadwaro ni mondo wane value for our money. Ne nyakalondo maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma.